DCP ndalo mang'eny. Nwang'ere mana ka wan joma tindo. Wasebedo DCP ndalo mang'eny. To gima nyo timo ni nitie kaka nyocha sechako neno gik moko kabiro manyocha ba nyise ni nitie kaka chich kodi. Nasechako nyiso ranyisi. Nachako ko janyise ga kamano. To but nok wadhi e details. Kech nyaki unya bedo DCP timiyo ng'ato respect. Gima dango kadonjie niko Owalo wuok ni oyawo chama ne nodwa chung president. Koro wawuok au kadichiel mapok watimo nonro ni en project. Ining'e ni en project in evidence mane maini. Ining'e nade. Nikech mane gima timre ga kaluo. Kibiro gi paro mopogre gima jomoko ne osebedo go. Iluongi ni andhoga ja Jubilee tinde ng'e ni kipenjo gimopogre macha ja DCP macha ng'at Gashagwa negi wache kamano milele na milele tek ni pachi upogre omiyo Owalo kose decide ni en Owalo gini en ong'e kaka nodonjo kocha ma ana support ka en kura nyise ni ichopo ka konjo piny ne kaka ikonyo jothuru wadonge kowuok kuro oyaw gire weuro Owalo tim siasane en mamondo bio explain gigo ano kanyal explain on his behalf to kanyal wuok ni awacho no Owalo ja DCP kiani en project mar president kiana Owalo obio explain gigo mondo ji upenje penjo go bro duoko to ana onge okane anything wrong go Owalo bedo gi chama ne go Owalo timo gik modwa timo mane democracy ng'i kaluo kata yiero manyo timre Kasipul ODM nyo yudo 16,000 votes donge joma nyoko gocho ne ODM nyo gin jedi nyo gin about 11-12,000 donge manyiso na about 40% or 42% nyoko gocho ne ODM mane gima timre koro there's Owalo be maybe neno space ni wawe team gire to wach ma ODM matemo lombe ni mar mondo mi oduoge ODM be mano nyalore pokolando ni ene chama man poka winjo kolando unya duoga okane problem okane problem wasoma nemo kuom ote aneno ka ote odonjo na kae mano mar Elisha Bok ongisa kae ni kon mheshimiwa Caroli ni Kalonzo Musyoka muweno ne obitray jakoma esa ma